riembe chiro no kalore marach mar chiro. Wal chiro no yuakani onge mar picho se teko masino mar yomo mechendo mati mahala osebedo kayudo kikuok. Kilo chiro no bang bedo romo mar lo koda ma ragenyo Benard Nyangeri kod jatend migawo mochung' weche mag ohala e kaunti Benard kone giikore mar dhi nyime kamano tumejadiliana leo asubuhi kwamba next kufanya bila kuishughulikia na tutarudi unaendelea kupata ujio hapa kupitia kwa wawakilishi wao kwamba na tunahakika yatakamilika kwa vile fadha wetu amechingia kwa mpaka